Odong amana seche matin ne adek to iloro thuolo mar uso kendo nyieo jotugo ka Klepe koro bedo kod winjruok e kindgi mar nyieo jotugo ka giwuok e Klepe ma opogore nyaka sani klab mar Arsenal ma osebedo kod winjruok gi klab mar Chelsea e wi jatugo Jorginho. Arsenal biro chulo klab mar Chelsea milion 12 pesa ma euro ka jatugo no biro keto koke e oraka mar higa achiel gi nus. Kata kamano pok olande ayanga ka klab mar Chelsea pod oketo wigi kanyakla mar nyieo jatugo mabiro kawo thuolo mar Jorginho. Ka pod wantiere e boma ma London, Ramogi klab mar Chelsea pod nigi geno ni gibiro nyieo jatugo Enzo Fernandez kuke klab mar Benfica. Todd Boehly ka achiel gi Ed Bali wachore ni nitiere e boma ma Lisbon ka jatugo no bende inyalo mi thuolo mar timo pim mar del koikore ne donjo e alap ma Stamford Bridge. Kawadhi e alap ma Old Trafford, en klab mar Manchester United olando ni jatugo Eriksen oyudo hinyruok manyalo kete oko mar tugo kuom thuolo mar dweche adek, ma omiyo thuolo klab no dwaro jatugo Marcel Sabitzer matugo ne klab mar Bayern Munich. Jatugo no oseyiere kod klab mar Manchester United mar donjo Old Trafford ka koro klab mar Manchester nyaka bed kod winjruok gi Bayern mondo omi jatugo no thuolo mar wuok Allianz Arena. Kawa wadhi e boma bende ma London, pod wantiere klab no mar Brighton kama oyudo ni jatugo Moises Caicedo biro dong e klab mar Brighton ka nyaka sani klab no oramo ni jatugo no biro bedo kodgi nyaka season ni rum. Jatugo no osenyiso dwaro mare mar wuok e klab no ka Klepe kaka Chelsea ka achiel gi Arsenal osenyiso dwaro mar nyiewe. Mogojon kanye mochope giko mag weche mag tuke obrong'io gigo matimre e transfer kata thuolo mar nyieo kendo uso jotugo ka nyaka sani liekore ni winjruok nyalo bedo e kind klab mar Chelsea kod klab mar Benfica ne nyieo jatugo miluongo ni Enzo Fernandez kuom pesa manyalo romo milion 120 pesa ma euro. Koro magi duto nyako Ramogi kochopo odiechieng' makiny wabiro kelonu gi kaka gitimre ka ochopo saa 6 mar otieno.